be chendo mari mara manyi kaunti che makawone rinya dende obiri chende chelo mokwongo nyaka nene Mheshimiwa Mariam Atino Abeid samana donjo karakana penye to bini ngedhulu to nyisa ne haro na ngedhulu maber kata molo yana chiel kuom minege kuma kata tero mar oganda ba nyithindo manyiri kachiel gi jogi kok moyudo nyithindo kapod gitindo dong ni teenage mothers kenda chiel kuom nyiri ko bende motelo mbele wach dhiro BBI e Central Ward, a Central Constituency ma Kisumu kaire ena chiel kuom nyidende gi ko bende mano chung'oko mar mondo mindo bed MCA mar Kaloleni Ward no yudo koso noko yudo chako dok chung kendo telo mane mokelne jogi kuma dwaro komniri e Kaloleni Ward live e chendra chiel kende mene tunye na gitipa chiel kende Lulu TV nikech gini en marwa nyinga en Haron Otieno idenadi Until Happy New Year. Happy New Year to you. Machigni chendo niri mara main county. Idenadi Kisumu denadi? Onse maber nyasaye rito. Yes. Inge dholuo ni inyalo kosinge dholuo ni ponje dholuo. Ange janya jaluo ni mama na nyaluo and I was also raised by this. Okay, I'm not saying that Kisumu one man Sani samoro dholuo. Ana dholuo molo. My mother is Luo. Okay. Then nyola Kaloleni. To adongo ge family mama mana. Yes. Kumaji wache dholuo. Asidongo Kaloleni ben. Kaloleni ben madongi. Okay. Inlunga ni geto lady kidogo masaniri kidogo jogi kidogo vijana. Okay. What dia nene Kisumu County? Kisumu County denade. Kigo touch ni one. Kisumu County de maber to de marach. To kawachona de maber wamor ni governor maro mohero Professor Peter Nyanyongo is doing tich maber mar reclaim the lands manager moko cartel grab but kawacho be no de marach ni ngeni lands ge jomoko ma yu manyaka chieu dhio opich patent ne kamoro matino buli odoma eko yud kako chiemo godhiambo ok dhi maber ahinya nikech koro disorganized japiny masiche moko chungu kinyi to dhi kacha chane pile ka pile oyudo ka thuolo eri koro bedo maonge nikech wach mar yuto nieri Mheshimiwa ng'ato biro penje ni iniwuon ni chung' mondo mine many kom mar bedo MCA mane dhi bet telo masani eri mar Kisumu County kapok ang' wabire manero king'iyo nyaka chop sani eri gik mosetimne Kisumu County bor passe but odhi maber. Yes. En mana ni okwadwa ng'ato nowacho ni kipako jatend kongo inya to koro mede pi. Okodhi marachruok but awadwa mana ni wakwaye nikech wanto wahero professor. Yes. Odwa mana ni wakwaye ni otim gik moko o consult jopiny obed gima chalo dialogue where kata kodwa moko jo stage for example. Yes. Let there be transparent public participation. Let him talk to the people. Let the people not just wake up and find a 24-hour notice. It is not fair in my opinion. Mheshimiwa chiko kuyiene ng'ata mondo mi otim gimoro ma okawo paro mar japiny. Asto kendo in bende wuon samoro nye katiba kaka bende ng'eyo ni onge kamoro ma chiko wache ni maeri e kaka public participation nego bede threshold mar public participation onge. Koro seche moko governor nyalo wacho ni nosekawo pa joma nokawo pasigo asto dhi umuko kuno mbuo Kisumu giko. Ineno nade? Aneno kagima something is missing somewhere because every time mumuko there's an uproar. Even though we accept he's helping the county get the land money cartel or grab, but kade nitiere transparent public participation in my humble opinion, then there should not be an uproar. But every time mumu kamoro, there's always an uproar, and you can agree with me. In jatelo ma Kisumu County, in achiel kuom jatelo ma kundo mane dwaro mondo mi dhi chung' negi osemuk bathe kamoro. Nokawo paro mar japiny koso nokawo paro mar japiny? Manyalo wacho ni Kaloleni kama nyuola mabinde nyalo wacho ni madake nisha wabedo gi a very good forum with the governor and I thank him for that and I pray ni onyalo bedo gi that osik kamano yes. but
is it Makasembo? Makasembo bende wacho ni there was fair public participation. Kama controversial or rather kama winjore mane mor ng'eny. Yes. Aneno kae ni Kibuye within my ward. Jo Kibuye ma yuaka inya. Mheshimiwa kikwano kunda mokadek manomuki tiwacho ni Kaloleni ne giwinyore maber. Muku wa Kaloleni. Okay, to lakini los kodu maber. Donge. Yeah, but has been coming. Yes. But ko biro. To los kodu maber. Donge. Makasembo nosemuki to los kodu japiny maber. Donge. Achiel kende ni Kibuye. Ok ng'ato biro wacho ni scorecard mar ngire Peter Nyang'nyonka rodhi maber. Kar yewi adek umuko jiyo makare. Scorecard mar governor konya wacho ni rach. Yes, yes. Wawacho mana ni the formula ema samoro dhi kod jopiny maber. Nikech ji odenyo. Tich onge. Majority mag jo Kisumo gin jo hand to mouth. Makuchiwo gokinyi otero gine mo e chiro uso kata chungo kibanda ni matino usi. Mane mawacho ni kaka itemogi. But maro Makasembo be kadwa na wuoye ahinya. Nikech anyalo bedo jamiriambo. Ok na monitor closely. But mase monitor closely kata ma monitor closely so far nenu Makibuye togi marwa Makaloleni to Kaloleni poko mukwa but they are ongoing talks. Mheshimiwa nomuk Kibuye tarik ariyo dwe mar 12. Tarik 10 kod 7 dwe mar 12 gamano kalo chien jiduo teno sewuok Kibuye kendo gichako wuoth mondo gidhi kuondegi. County nowacho ni bang' dweche 6 bobed koseger Kibuye kendo gimoro amora dhiye. Kigo kwandi tabenda go kwanda. Tarik 17 dwe mwantir niri no bed dweche 6 oserumo te mondo obed oseger Kibuye. Ka ing'iye sani gi wang' mar japiny. Chalo ka gima kata mana atamala par poko chope gedo mar Kibuye. In ka ng'ama nochung' mane manyo kom mondo ne dhi tal jogieki. Ang'o misetime? Bise kata go simo, bise manyo governor, bise manyo telo mag kuonde gieki. I'm in touch with jotelo mag chiro Kibuye. Yes. In fact kidhi Kibuye onge ng'ama kia Mariam Abed kata Mariam Atieno ging'eyo. Oksemro ging'eyo kata manyo piny. To ging'eyo kaka even less than 2 weeks ago nyocha an gi jo Kibuye. Yes. Kata kawuono gokinyi wuoyo gi jo Kibuye. And I believe Negi York, I check on them more than I talk to the governor. But what time obende? Senjo County nitwa nango mandalo tokoro rumo ni heri. But county wajono ni wakwewiwa which dembele. But ingeyo ni county and serikal. So samoro nitiere makidua chomo serikal giwachainya to you become a bad person. A scale from 0 to 9. 0 rach, 9 ber. Governor Peter Nyang'nyonka keto gani? 0 to 9. Yes. I would give him 6. Live chendu mari mar main county wacha ne kaponono keto governor era til mar telo onyalo miya auchiel ewi 9 nyisa ni Haron an nyar luo ang'eyo dholuo kendo ang'eyo dholuo moloyi ochung' mondo mi obedi ka jatelo Nairobi madhi manyo ward Nairobi mar Kaloleni ward no manye thuolo mano kalo chien no yombe koso no koyombe ang'o mano timore molo chutho gi sanieri ang'o moting'e mesa mare mar dhi manyo komnieri kendo mar riyo kendo koso owe komnieri chutho live chendu mari mar Rameny County 2022 imanyo mbele koso kimanyo piny amanyo piny. Yes. Amanyo piny Haron. Amanyo piny chalamu Nyasaye ne jopiny bende koyie. To 2022 mondo abed MCA margi. Mheshimiwa ang'o misetimo ne jo Kaloleni award maginyalo wacho ni ber mondo miging'i wang' dire gi wang' omuol? Wasetimo ne jo Kaloleni lighting for example. Yes. Iyudo ka Nubian. Nubian ing'eni nitie hostel ma host nyithi polytechnic. Yes. So last year around November, nyathi polytechnic nochuo gi pala motho. Sachiel gi nus nikech ing'eni Nubian nyosha kidhi ten mutho. Kendo kane chopo February to nyithindo 2 mag somo polytechnic ochako chuo gi pala mane nitie nyaka riots. Koro ne wadhi Nubian ma wuoyo gi leadership ma Nubian Estate. Magi yuak na geto ni mama wan waheri wadwa ni chungi bed MCA marwa. Lakini wang'e ni pok idonjo office to gima chando waka en insecurity. For lack of security light. Kono pia ni wakete security light ariyo. In fact, the most controversial spot manichuo nyithi polytechnic gipala. Nisha waketo light, it's bright as the day. Iketo kaka ini kaka Maria. Aketo an kaka aspirant. Kaloleni Sharimoyo ward. And the same thing. Kana de Kaloleni makoro Kaloleni tukoro chaloda kata dalawa. Kaloleni bende ne nitiere issue ma street light. Nitiere area moro midonjogo kirie line mams kiti anama Muslim. Tie line midonjogo kirie line mams kiti.
kanyo ne as early as 7:30 okinya wuotho kanyo joma grab simbe nyithindo ne maji simbe kanyo kane kalo vijende kanyo ne wakete light kendo kichopo Kaloleni gi Maleti Esther kama wane gi msikiti marwa menyini miluongo ni Maria min Yesu kanyo bende wakete light. So kajo arena bende noneno kakoro Kaloleni liel to nobian liel to gibende gibiro to ginyiso ni wan wasebede mudho mana kaka jomoko kiki kwedwa nikech be incumbent dak kodwa ka we are also suffering. Koro arena bende ne wadhi arena nitie kamoro ni face kidonjo gi piny ang'eyo maber ahinya parking ne kanyo mani pudho yudo ki park kanyo ng'ato golo tile nikech mudho jomoko golo side mirror kanyo be nadhi maromo gi youths ma kanyo magikoya stima waketo stima sani gin gi stima to nyithindo manyiri makonyore kapoko ginene kapod ni e school bende within the ward so far wan gi nyithindo 4 masomo under my foundation miluongo ni Maria Mabedi Foundation. Mama gi michulo ne school fees mago ma wan ma foundation mara machulo ne school fee bende in fact gine college kufugore koda kage mheshimiwa kufugore koda kage weche giki mag lights kachiel koda kage nyithindo michulo ne school fees gigi ang'o kendo misatimo ne jo Kaloleni wasebede gi a lot of awareness sensitization mag youth ma wasema ane masebedo ka organize mar girl child how girl children or rather girl child can protect themselves mondo wageng' wach manyuol chonieri gi forum kata nyudo nyan gi forum gi jo arena where I went there to listen for some of the things machandogi which one of them also turned out to be insecurity nikech arena malo tie school gibende gionge gi stima koro sani as we speak waloso forum moro ma wadwani mondo wakel joma nyalo timo gimoro miluongo ni rehabilitation for the youth ing'eni Kaloleni Shorimoyo ward wan gi slum kaka Kaloleni where there is a lot of drugs, there is a lot of crime, there is a lot of school dropout because of hopelessness jomoda kanyo ng'eny gi yuto gitin koro yudo ka nyithindo machuo mang'eny because they are hopeless. You know when you are hopeless yot mondo ng'ato sue in any direction they want. Koro next month wabro bedo gigi moro kanyo machalo rehabilitation forum where we want to talk to the youths wadwa ni wang'eni ang'o momiyo nyithindo machuo dere ang'o momiyo gidonje drugs ere kaka dang' wakonyre mondo gibende giyude yuto moro ma ok warito ni sirikal okelonwa the collar jobs because the collar jobs are not there. But wasebedo nyaka gi forums gi jo pikipiki nitiere jo pikipiki masani ni gi insurance manyochi mako negi it usually cost around 5,000 shillings but nikech yudo ka samuru ja pikipiki onyalo ga yudo miche moro kata pa week to chulo koro nyo wachako ga group gi where we group them into 10 then I become the guarantor koro an gi the insurance company to koro gichulo matin every Saturday gichulo 150 shillings but the insurance company keto ne sticker mondo giring godo kamano. We want to do for kukitira til mheshimiwa mar penyo wi governor chande nono to apar nono to chiko ipani ni kanye tich msito ne japinyi kionge office hapa na ama ta good 7 and 8 yes niketa onge office to kinyalo tiyo maber ma ine atama laberio kuma par ne japiny tiyo onge office ang'o michung' ni dobede MCA ang'o mitietia ka inoko hold that thought live chenro mari mar Rameny County chenro ni ere miwacha diri madoko anopenjo tele penjo ge kuma tambo jomoko penjo nikech ka ema piny luo neno nyinga en Haron Tilbanye macho kende openje gi omiyo chung' mondo miyo many kom to nyalo tiyo ne japiny kata ko onge office odonje siasa nikech jomoko donjo koso tigi moting'e gulu mare mar telo ne jo Kaloleni ward.
kendo mari mara menyi kotelo mari wendo na en nyadende Mariam Atieno Abeid oking'eyo seche moko en obiro bedo MC nero madonyo 2022 e ward nero makaleni samoro piny nyalo miye samoro piny nyalo chak dog mudhe kendo mheshimiwa naweka penji ni to kapo nono ni ng'iyo in wuon tich mari in kara biriyo e wiya boro kapo nono kete ratil ang'o mimanyo kom idonje siasa nikech jomoko donjo koso adonje siasa nikech adwaro ni jopiny ma ng'enygi onyuol kuma jo ngere wacho ni underprivileged families kama lwedo chuokie I feel ni baba no kelonwa devolution through 2010 constitution and devolution and serikal mashinani current serikal that is able with the right people in the office to take care of jomani piny kabisa and serikal monego win shida jomani piny mane chal koda we kana dongo kaloleni taneno ka ng'eny jowa aneno ka ok gi enjoy this benefits and when I say ok gi enjoy benefits in life the best thing you can give a person is education or other job skill that can only be acquired through going to school koro aneno ka nitiere kaka samoro weche mag bursaries inyalo kawo kata ji 10 moda kaloleni then tipenjo gini to bende useyude bursaries tiyudo ka ng'ato out of those 10 2 may tell you ni nyocha wa apply but mane Kaloleni ward mangi makoso e kar dak ma Kaloleni. Let me talk about Kaloleni. Let me talk about Nubian. Let me talk about Lumumba. I don't know about Arena. Okadwa riambe camera. But talk about Kaloleni again sub-wards within Kaloleni Shalomwe ward. You talk to 10 people in Kaloleni, 2 people will tell you they signed a form. Kizungu dila ledana moro. Maragamono taika ina. You want to get a par Kaloleni about Basari. Diari obonyi sini negifila form. Negifila form. But po yeneno. Iwoyo giji a par Nubian. Ibo yedo the same result. Iwoyo giji kamano be Lumumba pende chalore. Kore manane noni okang'eyo okadwa fault mama wa mawahero mama Priska o mama ni office and mama maduong she has inspired us to want to be politicians also koro okadwa na fault but sometimes the truth shall set us migonyo wathuolo wathuolo koro yudo ka gik machal kamagi ema wachoni ka baba notio matek mokelo no constitution 2010 mokelo no devolution serikali mashinani ma governor ochako tio matek mokelo no village elders village admin village councils tangomo miyo jok machandore mukelne gi basari nikech basari okelne joma riek machandore ang'omiyo joma riek machandore jok nyal yudo basari samoro tin mheshimiwa samoro tin ma joka lilo kunyawirete kaka idwane gi onyalo bedo no tin tingeni ko wache ni basari okelne need kids nyithindo mathagore thagruok ing'eni ni ratinde mopogre nitie nyathi moro ma min gi kochiwo gokinyi to dhi ng'ado lote ndara eka oyud kako chiemo to nitie nyathi moro ma nyocha min gi ng'ado lote ndara to koro min gi tuok nya ng'ado lote ndara kuom nyithindo ariyo gere ng'ama onego yud basari donge nyathi ma koro min gi ok nyal cha koro aneno ni samoro jogi are not in touch gi ground maber mondo gi basari gi jomonego bise ka usimu mari migoche ne Priska minyise ni mheshimiwa no yieri kata kama na yuak ntie basari kama iri tim kama kata sema nyini won michopo ire okadwa riembe kamera Aaron poka bedo machiegni gi mama monda penjo machal kamago lakini asepenjo village admin marwa makaloleni nikech office monego yude gigo to bendo wacho ni gigo tin jok nya yudo te tinjo ka jopiny samoro ng'uro wacho ni gigo joge kata joma chiegni kode masomogo to kata ka wawe wach ma basari iyudo kanyocha wan gi a very painful case Lumumba estate jo Lumumba ne nigi akani nyalo luonge na ngogi dholuo ne gin gi standoff gi county government a rent increment ma serikal no medo rent gi from pesa mane gichulo no dabo koro kane gitamore to giringo bidhi e court so you are in court before governor wabdonje tich for 7 years within those 7 years court no rule in favor of the county government to koro governor wa Mwahero professor osedonje tich koro professor no wacho ni pesa gi no pile up to hundreds of thousands some even 350,000 kuomot ka ot koro governor no wacho ni wami uwedha mar 50% of total manone gichul most households no nego chul 300,000 koro no dong ne gichulo 150
kalure gi waiver mane governor omiyogi. Aito nomigi 6 months. Aito kagir jachien to lockdown otimre. The first lockdown ma last year around was it April? Kore yudoni mana kaka nyisi ni ng'eny jowa modak e ward ka gin jo hand to mouth. Maka lockdown nitiere kata kaka nyo covid oketho economy to yuto margi dok piny. Koro kanyo ne yuarruok nitie ma around February March ne koro director ma housing odhi ondiko negi notice mondo gidar within 30 days. Koro chieng' ne gimanya because I try to mondo abed machiegni gi jopiny. Mama wasetemo wuoyo gi the incumbent to ok wayud direct response. To koro county government dwani wadar. To kuma wadar wadhi waonge go. Yuto wa imudo chien. Dami it konyo nang'o. Koro nwatudre gi county government. Ma the director of housing. Ma kelo director of housing e ground. Ma wabed piny wabedo gi bura Nubian Lumumba kanyo. Ma wakwayo gini mondo gimi jogi an extension of at least a year. Kar daro gieo to yuto bende koro nyo covid oketho. Koro aneno ka gima sama jopiny yuak to magi chop iri to ging'e ni onge office. Machal ni ng'ikruok moro nitiere kuom japiny. Nitie ni chal ni ng'ikruok moro nitie. Tera penjo moro, manifesto mari en mane? Mida ting'o ne jokarolemi. Live chenro mari mar Rameny County onyisa ni Haron nitiere ng'ikruok moro e Kaloleni Ward mano miya wuok oko mondo mi adhi amany komni iri. Ang'o moting'o moro adhi timo ne japiny koso? En aka jasiasa mamoko mabiro ka to wacho ni Haron jopiny modhira mondo mi adhi amany komni iri. Live nyadende Mariam Atieno Abeid mondo nyisa ni Haron ang'eyo dholuo kendo nyalo wache kata moloyi. Mheshimiwa, ang'o manitiere manifesto mari? Manifesto mara nitie gik mang'eny. To abro mana wacho ni basics. Okay, ka TGMCA and representation, legislation and oversight. Koro a representation ka emanitie gima nyisi milongo ni transparent public participation. Koro one of the key things in my manifesto is to make sure ni kanya sayo yie to jopiny bendo yie moketa office. Adwaro ni telo mara obede duond jopiny mondo jopiny obed gi duol nikech seche duto jo siasa wigi wilga ni jopiny gi gine bosses magwa wan mana representation margi but kanga to sedonji office to wil. Koro one of the key things madwaro Kaloleni kacha aneno ka jo Kaloleni nigi gombo mondo gibed gi duol e sirikal. Koro an kaka bridge ma jo Kaloleni gi county government adwa na bed manager ote margi mano gimoro achiel. Mar ariyo adwa ni wakon jo boda boda nikech taxes ma jo boda boda chulo is en duong ko rio mwaka mzima ng'eny. Mheshimiwa ara pogra kodi fara jo boda boda chulo pesa di dwa chia pesa ng'eny taxes okochuno ni akichoke dhi mi county. Jo boda boda tingi jo boda boda yudo pesa di supermarket chulo VAT. Is that not tax? Don't they are contributing to the part of the SME. Maja piny mara chulo. Ang'o miyo gini chalo ka ng'ama do wacho ni jo boda gin so special mone wangi gwang moro mopogore to jo piny te chulo. Jo boda in fact jo boda ma Kisumu chulo suru gi sani. Michule county. Gichulo suru gi sani, but the money circulation. Maji te chulo in an kata mana zero director ma chen ni bende chulo. Lakini donge gine ma giketo pesa ni circulation. Sama biro ka donge kanya timo tingani onge ta chikra pikipiki. Sama chule no to benga to okaw pesa no dhige supermarket go dhia. Mama wanu tije. Ngata. To donge they're creating jobs. Because they're not jobs. Koro nyaka waritgi. But wachi ndia ila dwoko suru margi piny. Kama should not do kusuru margi piny, I should have said ni I want them. Adwa ni mondo oritgi. Mondo kawgi ka joma important society. To kawa shoni mondo kawgi ka joma important society, mondo wange welfare margi kaka jo boda boda. Nikachingeni jo boda boda gi kagi bedo nyithindo maricho kata ino diwogi ofisa chelo tieno. Koro kawa kawgi ma waketo gi bedo gi dole serikal. To wangiyo welfare margi through making sure ni gin gi health cover. Makata ko chiu konge siling abich to tingo ng'ato to mtoko tuome to wite Russia kaka police wito gi Russia cha. To wacho mana ni card na namba ne kama TTL. Wacho mara dek iwacho ni gik moka uchiel. Iwacho ni gik moka uchiel. But it's okay. Adwaro ni gibed gi sako.
sako margi ma is unique to their issues kaka jo boda boda ginyalo yudo ga soft loans ginyalo bedo ni kisigeni ng'eny giyudo kwen oriembo pikipiki mar ng'ato koro gimoloso matincha nyako dhi omija pikipiki gimoro kende manifesto mari gimoro kende manifesto mari donge podo woni kuom jo pikipiki okay sacha mondo dakika 3 koro samoro dipoka ang'ado kaloleni wadwa ni wabed gi rehabilitation center for example mondo curb drugs suicide radicalization of youth into dangerous networks nyithindo manyiri wadwa ni nyithindo manyiri kata nyuol kanie ot to kanie school to kanie thiose bet mandit to dogu som wadwaro ni jo small businesses kaka joma ni Kibuye wadwa ni gibed gi duole sirikal nikech taxes gi gik magi uso matin go I believe ni they contribute to the revenue ma county government wadwaro ni gibed gi sako mar jo Kibuye mar jo SMEs mar gi manye ginyalo yude loans moko matin ma favorable to them or rather unique to them wadwaro ni scholar bursaries kaka wasewacho or they to the right people. Mheshimiwa ng'ato biro penjo gimoro nikech jomo chungi te midhi lero godo kacheri nyaka gi madam Mheshimiwa Priska manie kom ne gisingo gik moko to gichopo kare ang'o miyo jo Carolina nyaka bed kodi gi yie ne madam Mariam to kubet kom ne to dhi timo gik mwacho gi how unique are you ka penjo gi dhombogo? I believe ni an unique nikech an ng'ama onyuole shida majority of my residents makaloleni gin jotabu kan koro tabu monday tabu but you know life is not static, we have to grow. Yes. So growing up does not mean you forget kata ni tabu ni chai you will code. Yes. But I believe I understand just shida mazijo kaloleni first hand mara rio I believe ni I've tried or rather I'm still trying mondo abedi intach gi job pinta kony gi kama nyalo even though yuto na machuok. Okay. Yudo thuolo. Podi lero gimoro kosangadi? Itieko kanyo kosangadi? Ngada what is okay, tie kanyo war. Point no. Awachumona ni and I believe I will do better. Yes. I will do better because I understand the word better than jok mobiro moa oko mokelno ma jo pesa man kanyogo. In fact ka we apoko will adwa ni appeal ne voters magwa makaleni shauri moyo ward. Yes. Jokaleni shauri moyo Nyasaye miwa second chance in the name of 2022 elections. Jibro biro mang'eny moko nitie moa Europe moko bendo wa Nairobi mabiro mana nikech komni to useneno kaka pinyucha tich chal koro wakwa uni wang'ni kikugo ombulu nikech ng'ato mi siling 1,000 kata siling 500 pesa to ka ng'ato mi chama nikech kata wan muslim so wacho ni gima ng'ato mi nono kenaram lakini kikigo kura ni ng'ato mi pesa nikech ka koro semi to kinyi bro yude kanye samicho nyithi school pala koro sami vote to vote giwi lakini jo campaign ko puko pesa to chamuru ipani vote giwi ne temo nyiso gine gi vote ne ngama ne gine godo gi vote ne joma ginyalo access. Okay. Gi vote ni ng'ato biro pogo ji pesa wan restaurants mapogo wanini gi pesa kama njugu gibro puko kama to gimiyo kura watieko nikech director mara Zerubbabel Insa ni sausi rumahenya Mheshimiwa kapoko atieko yudo 1 minute kende mnilos kod Mheshimiwa Priska nyalo useni mama poche gi pakitio maber koso mama itio marach 1 minute gi mama Priska kayudo 1 minute gi mama Priska nikech nitie fununu ni mama ka oyueyo. Yes. Anyalo wacho ne mana gik mokariyo mokwongo anyalo nyise ni kik wiye wil ni she is a symbol of women empowerment. As a woman who I believe who also really struggled because bedo leader when women in political leadership were unheard of. Anyalo kuae ni kik mondo let young women aspirants who look up to her down. Oko welcome to mak luet nyathi manyako kata ng'ama mama kochuno ni nyaka bedan kaloleni wane gi ji mang'eny moko luongo ni mama dadi moro bendo biro ni Miki kik mondo kaw telo owene awe ng'ato nikech ng'ato fuke pek kata nikech ng'ato chigne kode but all continue with that symbolism that she holds which is women empowerment mondo tigi position to empower another woman. Ari kado penye ni gini rile mana mara joma mine okudwa ni ng'ama boy child moro bio yude bende kaka joma mine anyala kamera netere watch mari mugik ne jo Carolina basa moro ka penji mara mawacho ne jo Carolina yes en mana nuoyo
gouru kura ku pimo gik mosebete kik ng'ato bimo oko mwakia madwa suwe wani ke chobiro gi pesa mabe gin pesa ma samoro gin mana mauka unono maber gin taxpayers money gouru pesa gi wiyo mama wa mahero mama Priska benda dwa kwayo ni kik mondo olet wa down because she's a symbol of women empowerment. Empowered women empower women. Magluet mama wadu kata nyathi moro manyako e makata kika uyueyo ti wants in the spirit of being our symbol of women empowerment awe komni ne ngama mama. Okange gane jachire kamano. Live chero mari para manyi ka ndo chako dogwa time chieng machielo kendo telo makare en telo mane onyalo bedo yien mopidhi tiere ng'at moro mang'iye to wacho ni ma yien mapidho aolo ne pipi leka pile mondo medongo bed maduong' ng'ato ng'iye madwa tong'e gi kore mondo mi okethe kaka joge kuma geto ngima joge kuma gin nyithindo manyiri to tiere ng'at moro mang'iye to wacho ni neno macha maber chande macha telo manukel koda gi ng'ane in Jakaloleni ward ibro ng'iye to telo mar Madam Mariam Atino Abeid en telo mane en telo minyalo ne pi mondo dong maber en telo minyalo ng'ado ye kore mondo kik obedie kom go sentelo minyalo wacho ni macha chande telo maber mwadwaro mondo mi tapiny nyinga en Haron Otieno bedo Otieno maber Haron uwe wache hecklers maya ni joma mine mane siasa modak mana ni joma mine mane siasa gilungo mana ni malaya abro luongi e kuku mar wach mondo wach nero mar mi joma gone mine koko kachielo koda gi bibia bende jatelo ne asante sana ng'ato se hekloi ayanyi kaliet yen ma kaliet pole mam pole jok mayenyo weuru yenyo yanyi mama kama muwo wabro manyi kom wabro mako okay. Baba bende nyocho se wacho no kodwa joma dimen women aspirants ma women sawa ero kamanda